99 bob. Hizi zote ni less than 1000 shillings, meaning utasave 219 shillings ukitumia Citizen Duka. Piga *487*5#. Choose Quickmart, then select Mama Safi. Lipa na ukishalipa utapata message ya kwenda kuchukua package yako kwa Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket karibu na wewe. Citizen Duka, home of discount. Okonyal rito mondo wadhi kodi wuoth mopongi mo. Kwen sigendni mabeyo miwuoro. Sigana ganwe. Tugo tuke mabeyo. Rom gi osiepe manyien. Puonjri gik mabeyo e wuodhni. Crispy chicken, coleslaw, tomato, mustard. Solo osiepeni kendo ikri ne mor e rogo mar nyithindo. Chieng' Ngeso chakre saa 3 okinyi mana e Ramogi TV. My name is John Dungu Mwangi from Subukia. I've been participating in Aviator for quite some time. I've been praying that one day luck will be on my side. I will continue playing because there are stakes there that are higher than what I got. I won big on Shabiki Aviator. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Habibi, twende Dubai na View Travel. Relax na Dao cruise along the Dubai Creek. Enjoy an exciting half-day city tour, a desert safari with a barbecue dinner. Now, uji treat to a shopping spree at the Dubai malls. All this and more in 5 days, starting from $680 per person sharing. Book now and lipa pole pole. Angukia deals motomoto na View Travel. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Ngimawa en gima duong' moloyo. Nego beni wang'eyo kaka wadak, korka chiemo, exercise, nindo maber. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mar arieya e weche ngima dhano. Kikwa discriminate ne joma nigi ndulume to tikwa pandgi to ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wacho ni kendo Ruth pile ni e penj laktar kaindi chiemo watiyo godo mondo wageng' tuoche. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Obwongo gi del gin ga gigo motimre nade moriwore. Koro gimipidho obwongo mari luwore gi gino mipidho dendi. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Penj laktar. Ngima en mwandu. Nyakwara Mogi Ajwang' nyisi na kao mana yweyo madundo bang'e taduo kod nonro mar gazeta. Antiere kae kod jafwambo wadwa Raymond Jowi mar mondo mi wamisiso mar ng'eyo gigo mantiere gazet. Kae to bang'e gazet Mango Mori idhi nyiewo tibedo piny isome yo makare. Oyawre Jowi, ichieng' nade okinyi ma kawuono? Oyawre inya, chiwo maber. Koyo gi koth ko umbali lakini piny ber. Erokamano inya. Aya machiegni nonro mar gazet. Gazet okinyi ma kawuono weche mombi pek aneno ka chalre. En ka luwore kod gigo mane Bishobe ma jokopere. Kata makopere no wacho odiochieng' manyoro kakoyo gi seyo serikal mar Kenya Kwanza kuom keto jo Kenya kama tek. Giketo jo Kenya gi miriambo gi usuru mathoth. Kaachiel kod weche mag neka bende koro gi seyo godo jo Kenya. Daily Nation kawuono winjo ka pek nyalo bedo ni kawuono nitiere weche mathoth mag ndiko e gazet. Kata kama nanga walidhne mana Nyakwara Mogi Ajwang' moko kuom gigo mana mapiyo piyo. Adwano chako kod gazet mar Daily Nation onogo mar mondo mi wane ane weche mag keto kanyo. Gindike kae ni it's lies and more taxes. Bishops blast Ruto's government.
kaluwore kod gigo magiwacho ywak makoro gintiere godo. Odiochieng' manyoro ne waneno ka giwuok oko ayanga ka koro giloso kod ute fwambo kotudore kod gik mopogore opogore magiseyo godo sirikal mar Kenya Kwanza. King'iyo bathe kanyo ineno ka nitiere moko kuom ywak mane gichwalo mano dwe maket kod mahiga mokalo kaachiel kod dwe ma koro ne giloso odiochieng' manyoro. Kwang'iyo gik mane giwacho kanyo, kwang'iyo dwe mar 11 higa mar 2023 nitiere high cost of living, overtaxation, jobless youth, wanted kod challenges in the education system, protecting the dignity of Kenyans, kaachiel kod weche mag nok mar arita kod stifling freedom of speech. Kwang'iyo weche mane giywak higa mar 2024 moko kuomgi bet chal kata kamano pok waneno lokruok. Wach makamano aneno komi peke it gazet mar 4 kaachiel kod mar 5 jo. Ing'eni maendi wach ma samoro kwa wache to be wadikore, lakini kata kamano kaka od fwambo samoro chuno wani kwa wache kaka en. Jisi nyalo paro ka wadhi yiero mar higa 2022. Ing'eni piny Kenya wasebedo kwago kura e line mar tribal kata dhoudi. Emomi iloso ga weche mag coalition, riwruoge mag siasa monywando ute buche mopogore opogore. Ae bende king'iyo campaign mane ker masani William Ruto timo. No goyo campaign mane otemo lombo ji e yor uchumi kokelo gimoro mar bottom up economy wadani mondo watim kama. Penjo na mokwongo ne ni be piny Kenya ne oikore mar goyo kura e line mar weche mag uchumi podi nikech ido kata kane goye yo mar uchumi to duond buche siasa manoloso riwruok siasa mago mag coalitions to ne pod ogoye e yor dhoudi. Matieni kanye kama Kenya pontie siasa ma Kenya pod en local igoye ki dhoudi. Mak mana koro waduoge e wach makoro mienyore oboke makawuono wach kanisa. Ido ka nitiere chung' mane ji nigodo mopogore opogore kata in ang'eni ne in gi chung' ni moro ng'ama niero ma samoro ok dwa wachi. Kata kamano ne nitiere gimoro achiel mano nyiedhore e lela ni ker masani kata telo masani notiyo ahinya gi kanisa. To ne gitiyo gi kanisa nang'o? Ne gikwongo gichako gi wechego mag jolo kanisa e wechego mag omenda. Ka gibiro chieng' ne kanisa ni to giweni kanyo omenda kata madirom kata milion kata 5. Samoro gibiro delegation no te jatend piny gi jalupne gi jok masire gi MPs to ka gibiro kanyo to giwe kata milion 10. Ae gitimo gini mos. But ng'ini Joyce ng'ato kobiro to omi kata omenda mokonyi kata gero ot. Ing'eni ng'ani nitie kaka odiyo duondi matin, nitie kaka okinya wuoyo going forward nikech iwuoyo nade to ot mane otami gero to ng'ato osemi kano kata milion 40 migero godo. Koro ng'eni en osiep ni kata timo gimo marach ti boma. Ae waduogo Bomas ka koro ilando duoko. Ne waneno ka tulo nowuok Bomas to ng'ama nochung' motegno molamo chieng'no ka puodho telo no ne en jatend kanisa maduong' ma ji oluoro. Ae bang'e ka gik moko chakore to ji ochako laumu kanisa. Ok do laumu kanisa nikech nitiere bende jodolo manochung' kane kwedo telo masani. To en mane koro duondgi no ok owinj nikech ji mang'eny noduogo biro. Anyalo paro e muma ka koro wachni kare ka udwaro jatelo moneno to ero wamiyo Saulo ero. Mane pani gima notimore ne Kenya to ka wachni telo masani rach. Mak mana penjo na mokwongo niya, gin jotend Catholic kende ma koro neno ni koro piny dhi marach kendo giwuok apia ka gichung' motegno kosa en kanisa mzima. Nikech iyudo ka jatend kanisa kata sani debe ni jatend kanisa cha nitiere kaendi jadin cha mane olemo chieng' cha den kae iyudo ka ji osiemo wang'i kabisa. Lakini neno ka koro aneno jadolo maluor ahinya Muhatia mano ma din Catholic. En osebedo very steady e gige moch kendo wuoyo ga mos to kwedo gige achiel. Inyalo paro kada kobiro Kisumo momiye gari gi jatend piny. Migosi Raila Odinga nokwere gari no werigo. Do ino kano duoko gari. To moko jotendine moko nomito mano gweth kendo ileme kendo ipako. Apani shida ma wan godo kabisa kwa miyo kanisa luor ne makende. Ni ne okwayawo wang'wa e kindeno ka koro bi mokwongo jol kanisa gi weche mag omenda ma kanisni olalo duondgi. Ae bang'e waduogo wayudore ka koro gima ne kie sani ni ok ginyal bedo gi courage mar wuok oko mondo mi gikwer. But ahero din mar Catholic ni ahinya nikech koro wuok oko apia nikech iyudo kata ka din mar Catholic kiseng'iyo ga chung' mage weche mag mopogore opogore. King'iyo wechego mag abortion, king'iyo wechego mag komo nyuol,
king'iyo wechego mago maga keny maga ji giwegi gisebedo ka gikwedoga mauyanga. Koro apani maendi en achiel kuom okang' kata chir ma gikawo mondo mi gikwed telo mosebedo ka dhi marach, nikech jomonego bedni osebedo ka wuoyo kata nyocha neno ka Ruto nitiere gwengego mag imbo mar piny Kenya Western. To kar mondo jodolo ka wuoga pia to nyiso jatelo magi ma idhi marach, en ochung' en ogolo jachien, ogolo reswa. Ma ng'ama nowuoyo ewi gik mane dhi marach ne en Lilian Gogo. Koro iyudo ka kaendi samoro wanyalo laumo kanisa to we walaumogi gi muolo, but ne ok gitimonwa maber. Wach ma kamano aneno komi peke It Gazette mar 4 kaachiel kod mano mar 5 mar gazedni mar Daily Nation. Kwachako kod It Gazette mar 4 mar gazedni mar Daily Nation, nyaka sani koro giseyo sirikal mar Kenya Kwanza kuom koso chopo singo mane giketo ne jo Kenya. Kwachiwo ranyisi aneno ka giketo ka ni misplaced priorities, gigo ma giseketo kare inyanya to e sekta mar thieth. Nyaka sani koro giseyo sirikal mar Kenya Kwanza kuom koso chopo singo mane giwinjre ni gibro bedo ka gichwalo ne ute thieth, kata ne gibro bedo ka gigolo omenda maderom bilion 3 ma onego bed ni National Health Insurance Fund onego bed ni miyo ute thieth mago mag kinde mang'eny iluongo ni faith based o community organizations, kata mosebedo ka konyo jotuo mago ute thieth mag hotel ne kod kanise manitiere kor gwenge mopogore opogore. Magi achiel kuom gigo mabende ne giseyo godo sirikal mar Kenya Kwanza. Weche mag ushuru makoro nyaka sani sirikal owuok e NHIF odhi e SHIF. To e SHIF koni ing'ado jopiny atamalo 2.75 mano mar osara margi ne jogo machamo osara miso dwe ka miso dwe. En gino matek ahinya kaluwore ni koro kanisa wacho ni oyo wan ok wabeleng', we koro wagol duondwa. To penjo en ni bende sirikal biro winjo duond kanisa badoga ne chien e weche mag usuru kaachiel kod pek mar ngima ma jo Kenya kale gi sani. Ing'eni nyaka wang'e ni to jomo wuoyo gin jomage. Ma ing'eni din Catholic. To din Catholic ing'eyo structures magin godo. Nikech ineno kata ka gi complain kaendi kata gi go duond gi piny, giwacho ni kata omenda mano nego bende imiyogi mar siro wechego mag thieth. Nikech ing'eyo din mar Catholic, skunde magigero, osiptende magigero, gigo magisebedo ka gitimo mag charity, mag siro ngima mar oganda. Kata kidhi onge kamoro amora minyalo dhi mok iyudo institution moger gi Catholic. Koro samoro amora ma din mar Catholic ok napako gi nikech an ok aja Catholic, lakini ang'eyo structures magin go. School masome asomo Nyabondo High School, mano is a Catholic school. Koro an achiel kuom beneficiaries mag Catholic institutions. Koro ang'eyo structures ma Catholic ni godo. Anytime ma giwuok genuinely to speak, ng'eni giwuoyo in terms of structure and gin gi influence as a church. Sani ginyalo wuoyo to gini kita king'iyo Protestants, ne wang'iyo piny mar America, joma ne propel Donald Trump e telo ahinya gin kanisni mago Pentecostal churches. Koro duond kanisa bende ok inya igno. Sani ero koro duond Catholic obiro. Ok ing'e kata siasa ma 2027 nyalo bedo formed religiously. Nekech ginyalo chako wuoyo kama to en gima koro gi streamline piny ne waumini gi duto. To ok nekech kata an awacho no ka ja Catholic, but anyalo yie ni moko kuom gik mane giwachogi are very right. Koro sama gichako wuoyo in terms of religious leaders, magichako koro tielo influence gi piny ka gilombo jo Kenya ni koro wawuoguru ka wadhiuru ka. It is a signal ne government ni samoro weche ok nya bedo mabeyo. Koro ok wanya ignore gi, nyaka wayie ni gik mane giwacho sama giwacho no. Nikech bende king'iyo majority of joten Catholic ne ok gin so loud ahinya ndalo siasa. Koro kata king'iyo Archbishop Muhatia, weche mano wacho diere siasa no kwero jesa wadhiuru kama. Koro ok wanyala umwe. Dine bed ni en Ole Sapit do diwinjo ka ji mang'eny sieme ni in wuogi in mane timo kama. Koro din mar Catholic entirely ok wanyal assume gima giwacho nikech gin gi structures mabeyo. Ginyalo wacho kani gimbe koro giloro wechego mag thieth e osiptendegi. To magi mission hospitals gi ma ji osebedo ka dhi e ng'enygi. Ginyalo wacho kani wambe koro nikech education system ok ti, wambe waloro skunde wa mosebedo ka support skunde adi moger gi Catholic. Koro gin jok ma apart from wuoyo ma giwuoyo gi sirikal, gimbe gisebedo ka gikonyo sirikal ahinya to wechego mag thieth gi somo ma gin gigo mochuno ahinya pacho kaendi. Haya, adwa nwadhi It Gazette mar 5 mano mar gazedni mar Daily Nation. Ka bende nyaka sani joten migepe koro gin to giwacho ni uchumi mapacho kae sani koro dhi kama ber. Iwacho ni Kenya's economy is on the right track. Iwacho ni the government says nothing, noting that the country has recovered strongly. Kata kama ni uchumi mapacho kae nyaka sani giwacho ni dhi kama ber. Giwacho ni moko kuom gigo ma giwacho ni koro mi uchumi dhi kama ber. Wanyalo mana ng'iyo bathe kanyo, giwacho ni nengo mar chiemo osedok piny
kwang'iyo kaka dola sani ringo, giwacho ni sani ni exchange rate mar dola en shillings 129. Mano toka negisetemo mar mondo mi ginene kaka ginyalo stabilize dola e pacho kae. Kata kamano kinde ma koro iwacho ni uchumi ma pacho kae bet nitiere kuma ber. Inflation rate bende giwacho ni bet odok piny. Penjo en ni bende japiny bende winje adiera kose en gino miwacho awacha to japiny pod ok nyal relate. Ok ni apako jatend migawo mar weche omenda pacho kandi migosi John Mbadi, lakini ko wacho adier ahero kaka okawo time ne to break down weche economy ma very complex. To ntiere kako ong'injo gi matindo tindo ma ji nyalo winjo. Apani gima sirikal osebedo ka koso mokwongo en koso miyo japiny geno. Nikech nwadonje sirikal kwa miyo jok mane bende ok nya wuok apia mondo miyo breakdown. Ng'ato kaka jatend migawo John Mbadi en ng'at ma kowuok mondo miyo wuoye weche mag economy kochiwo breakdown. Tiwinjo ka samo wuoyo to omiyo ji consumable particles kata omiyo ji gigo minyalo winjo kata ka ok in an expert e wechego mag omenda. Gima dwapenj mokwongo ni to John Mbadi odonjo ka e karang'o to gigeno mosebedo kouso nikech pile pile wadak adaka gigeno onge ng'ama odak ka ni sure. Koro John Mbadi gima nokwongo donjo mokwongo nokwongo assure Kenyans chieng' interview mare cha ni owinjo wechegi mag omenda mo gain confidence moro gi japiny. Gima osebedo kotimo en ni penjo moro amora mopenje oyie mondo mi oduoke kaka expert kaka jalony. Apani nyaka gima otimo sani en kungo miyo japiny geno. Ai bang'e wamiyane time mondo mi wang'e nikech nyoche kodonjo. To kosedonjo to wacho ni gima moraga godo ni o identify problem to chiwo bende solution. Wacho ni kawayudo ma kama to watimuru kama e thuolo marom kama mondo mi walok ma. Koro gima daer nikech kama endi wach mano wacho migosi John Mbadi. Daer mar wacho ni wamiye uru thuolo nikech osebedo ka kata ko poko timo gi kata ka japiny poko owinjo ber gino, lakini John Mbadi osebedo ka wacho ni mae shida tana adwa ni mondo alose kama. Mae indi shida adwa ni mondo alose kama. Mae indi jatend migawo mokwongo wuok apia wacho ni oyo wan gi nyadhi moro kaka jopiny. Gowi miolo ma ji riedo e korido ka ji odhi e pinje wagunda ka. Ano gimora. Wanyalo we olo gowi to watim kama e weche mag choko suru mapacho ka indi. Ochako wuoyo kuom blue economy. Ochako wacho ni un uketo waka gi koko kembe ma wuok e pinje ma oko gi. To une muketho alwora kodwa ni mondo wajuogu bende ugo koko. Koro pani gima ber ok ni apake lakini onego wamiye thuolo nikech odonjo kanyo an expert to nyocha kodonjo poko kao time. Koro japiny bende wang'iyane watemane compare ni to samo osedonjo ni. Embo miwa ni thuolo ni kochopo higa makama. To koro compare ne uru. To gisani tanyalo wacho ni japiny kata kipendo dhi nyisi ando poka feel gina ahinya lakini wan gi yie kode. Koro pile pile be kik wabed so negative about pinywa. Wamiyane joga ahinya to ng'ama nodonjo kaka ng'ato kaka Mbadi is an expert in this field. We wamiye thuolo gi tende no mondo mi oloka ne wechego. Weche mag dola to kata ka ng'ato nyalo penjo to idhi ng'i idhi yudo ka diere en siling 129 e chiro masani. Inflation rate be chiemo nyalo dhi ng'iyo mogo. Aneno ka bende nitiere ito boke ni ma bende otemo lando moko kumo ka ng'ene gitime nikech Christmas koso gitime nikech bech chiemo dok piny adier. Koro wami Mbadi thuolo matin otema ne dhiro gini wang'iyane to gik fuok mosefwenyo to bodhi dino gi adier mondo mo wadhi kare kaka piny Kenya. But noyudo gi office ma ne nitiere gi no top kabisa. Iwacho ni dukni sani uso wane Black November sani kuonde te kidhi tin mana sale 30% off 50% off. Nadi kamoro meri lendo gi microphone anyway. Kata kamano jopiny nyalo take advantage of offers bakamano. Man mondo mi ginyewane gigo Masiche moko gidwaro e nengo mabet ni piny ahinya nyoto sani madukni moko bende koro uso. Adwano wadhi it gazet mar 7 mano mar gazet ni ma Daily Nation. Kama koro midhiero nitiere ahinya nyato jotuo madhi manyo thieth e ute thieth kose thiedhi ti dok pacho mano miluongo kanyo kod dongere ni outpatient care. Nyaka sani koro wacho ni outpatient care now out of reach
thanks to SHA, mano okumba manyien mar thieth mane it gazet mar 7 kanyo. Nyaka sani koro iwacho ni pok oket kare lai mar kaka jotuo ma ithiedho to dok pacho nyalo yudo thieth mano kokalo e bwo okumba manyien mar thieth mar Social Health Insurance Fund matiyo e bwo Social Health Authority. Iwacho kae ni ute thieth matindo tindo nyaka sani koro podi gionge koda, gin bende podi gionge koda kata equipments ma nyalo konyogi e chiwo thieth. Ma seche moko ng'ato dwaro thieth ma kiwango ne moro seche moko nyalo bedo malo. Mano achiel kuom midhiero ma jotuo sani koro kale tok kanoseket kata kanosechakti kod okuma manyien mar thieth ma wang'eyo ni nochako tiyo tarik 1 mano mar dwe mar 10 higani kama koro NHIF nochungi kendo koro wachako tiyo kod SHIF en dwe 1 koro Jowi to nyaka sani pod waneno ka nitiere midhiero makamagi ma jotuo kale ahinya nyato jotuo madok madhi osuptal to dok pacho moko kuomgi bende koro chuno mar mondo mi ogol pesa ofuko gi to gionge pesa to gino malit ahinya par ni jopiny moko nochako chulo NHIF kochakore dwe mar 1 mano ma higani kata gisebedo ka gichule to koro sani ok inyal tiyo kod NHIF kalori ni NHIF nochungi SHIF bende ok ti igolo pesa ofuko mari magi mana moko kuom pek mag ngima ma jopiny podi kale. Atemo somo sigana ni mapiyo samane wadonjo gokinyi. Atemo ng'iye koni kod koni mondo mi ang'iane kaka jalony kaka jafwambo mondo mi kik wanind konchiel. Apani gima sirkal ne temo timo e transition kata loko lai mar thieth duto ne en gima ber, anyalo wacho kamano nikech katemo ng'iyo gima gitimo ka en ni gigolo wechego mag outpatient ma ng'ato samoro idwa mana dhi mondo mi ong'i wi moro bari matin to NHIF ni ndikori Jaramogi Oginga Odinga to sechego samoro wuonra kata ni in Nyakach. Koro ne gitemo wacho gima ne sirkal temo wacho ne ja Kwaramogi Ajwang' ma samoro ng'iyowa gi sani en ni ne gitemo wacho ni koro ka giwuok NHIF ka giduogo e SHIF to ng'at manondikore outpatient samoro Russia Kisumu to wi bari matin gima ne gikongo wacho ni koro kik idhi Russia e level 4 5 to kod 6 dhiye mapinygi to mapinygi gin kaka ng'o dispensary gin kaka osiptende mapiny mag county hospitals gi mak mana sama ne gitimo transition mane giseng'e ni koro ja outpatient nikech ng'e ni ji mang'eny kidhi e ward inyalo yudo ka samoro ji kata 10 emobedo admitted lakini kidhi outpatient ndalo moko naneno kama ni nyithi skul oyienegi dhi hospital gi iluongo nang'o NEMIS. Iyudo ka nyithi skul samoro ng'ato ofil mana ni ok odwa double lesson mar chemistry wiye bare odhi gi NEMIS hospital kata lake moro ramo fake mana lake nikech lake to ng'ato ok nyal neno ka kisi no rama gi kato bas ng'ato seyie. Koro iyudo ka nyithindo nodhi kama indi outpatient ne pong' kama kabisa. Kidhi ward sama iyudo kata ka ji 10 ji 15 emobedo admitted. Koro outpatient en gima busy kabisa. Gima ne sirkal temo timo kwa bire shani na en ni mondo mi giduok wechego mag thieth obed local kabisa. Dispensaries chak pong, district hospital, county hospitals go chak pong. Iyudo kata koro kar dhi Russia to dhi Ahero district. Kar dhi kama to dhi kata Sigoti kata kama mora mane nyalo dhi. Mak mana gima ne gitimo marach ni gitimo transition ni to pogi equip hospitals. Yath onge, staff onge, gik makamagi onge. Koro iyudo kaka ng'ato dhi wach ni kendo ne giketo chik regulation mane wacho ni ok inyal dhi level 4 kionge ionge barua mondikni mar referral. Koro iyudo ka gigeng'o ji nikech samoro idhi e dispensary yath onge iyudo ni mondo ring mapiyo piyo idhi konyo nikech samoro iyudo kata ka ng'ato dwa ni odhi othiedhre nikech samoro travel odhi otimo wendni mang'eny koro dwa ni mondo odhi ocheke piyo piyo mondo oyud yath odhi iyudo ka pod idwaro referral and everything. Koro gini en duoge dispensaries ne en gima ber kabisa en mana ni kama giduoge to pok gi equip osiptendewa pok giketo yedhe pok giketo jotich sani endi ka giduoge dispensaries magi are under counties onogono be mayuago pesa mowuok kuom national government. Koro gima sirkal notimo one misjustice en ni ok otimo equipping ok otim facilitation in terms of disbursing resources. Otherwise the whole structure mar SHIF gisha ok orach nikech sani kata ni ka gikelo machines mag scanning CT scan gikelo doctors gikelo yath ji ok be ywak gima onge en equipments gi resources. Otherwise the whole transition onge shida kuome kaendi nikech maendi to is a change manomor to ka gikelo gik midwaro
ji ok be ywak nikech sani ka joma ne dhi nyuol wacho ka gichopo kuno kiang'o maonge yath onge dokta onge gigi ka gikela kela ni to we will not blame even the chief, we will not even blame lokruok manotim. Lokruok ok shida en niya pod wa inherit problems mane wan godo last time. Piny kanyo bende aneno ka nitiere mano kaluwore koda survey moro ma iwacho kae ni notim koda riwruoge mag ute thieth mago ma ok mag piny owacho. Iwacho kae ni families resort to settling hospital bills out of pocket. Ma en kaluwore kod report ma bende otim kata nonro manotim kod Rural and Urban Private Hospital Associations mane duoko mare ogol ne jopiny ayanga mano chieng' tich ariyo mano mar juma ni kama koro giwacho ni atamalo 55 mano mar jotuo mano madhi e ute thieth sani koro chulo omenda kowuok e ofuko margi to magi duto gin kotudore koda kaka nwasewuok kata nwasedar kowuok e okumba manyien kowuok e okumba machon mar thieth mar NHIF kwadhi okumba manyien mar thieth mano mar Social Health Insurance Fund. Adonwa dhi it gazet mar 10 mano mar gazet ni mar Daily Nation. It gazet mar 10 kanyo nitiere dwaro mano mar rito aluora e pachoka inya to e boma ma Nairobi kae nyaka sani kori wacho ni e boma ma Nairobi kae kidwa wito taka tibo bedo koda wanyalo wacho ni bins adeka kata kuonde wito taka adeka mibo bedo gode odi kanyo manen ka tudore kod chenro ma sirikal mar county ma Nairobi dwa biro godo mano miluongo kanyo ni color coded garbage segregation system kama kori wacho ni bo bedo godo kanyo kod iluongo ga ni trash can ibo bedo kanyo kod trash can ma green blue kachiel kod red mar mondo mi one kaka inyalo pogo yugi mari yo makare to bende jatend migawo mochung' ne wechego mag aluora Adan Duale nyaka sani koro wacho ni nyaka koro gibro bedo ka ng'eyo ng'ama kawo taka no kowuok e odi ti owite kanye mar mondo mi one kaka inyalo rita aluora e yo makare nikech adira bore Nairobi kae jo wiki wuoth tineno ka nitiere dumping sites mopogore ji wita taka oyaye moko deo ni kanye kar wito taka kose oyo anno ka chik makama kokete e tim to obro bedo kokonyo mar mondo mi omed bero aluora inyanyate e boma ma Nairobi kae. Apani mae news mamit makungo winjo e weche mag choko taka gi en proposal maber to warito mondo mi kete tim mana kaka wacho kokel jwala marakwar jwala marateng gi jwala marambulu aya wachni ka in gi taka machalo chupa mag plastic kete e jwala marateng ka in gi chupa kaka jok ma samoro go kam nyweso chupni matore mag glass kuwito gi to wit gi ure jwala marambulu aya we gigo mag chiemo mag alot nyanya gini mong'ado go mago keturo jwala marato marakwar whichever aya ka gidhi kendo gichak gidhi e kembe ma ochung'ne choko taka giwach ni koro kawuono kembe mochung'ne choko taka Nairobi ka gin kembe 100 sama itimo tenda koro gi timoni ka watimo tenda to un waketo e kategori mar blue koro unu biro choko taka mora mantie jwala ma blue aya sama pok ichoko taka be kichopo kanyo kuongi kago inyalo ng'iyo kama nikech ka en jwala ma rambulu to ting'o chupe mag matore mag glass inyalo yiengo kama tifilni adier magi to glasses to kawo gi mos to keto gi mondo mi giwach ni un ku kawo chupe matore to udhi to dispose gi ka e mwarite gie un ku kawo marambulu moting'o chiemo gik moko kaka nyanya gik moko alot matogi un warito uka koro ng'ata moyud ka jwala maratong' owit kamoko jwala marakwar owit kamoko winjore tidhi ne kambi machoko cha to kambi machoko no bende nyaka tim due diligence nyaka check gini kapok okawo ni to gik mating'o gi adier gin gigo matoko kaka alot gik ma nyanya gini gi kapok akawo gi orna makawo gi gin gik moko machalo jwendni machalo ang'o gini ma samoro ok nyal bedo recycle piyo mondo mi wawe wita taka nikech idhi yudo ka endi chupa kong'o nitiere ka endi mar plastic nitiere jwala nitiere kanyo alot nitiere kanyo gichok nyaka nya ka wadhi ka to magi kama mondo mi wabed gi a uniform disposal structure minyalo wacho ni kidhi Dagoreti kata kidhi Dandora to koro kar taka ni kendo giwacho ni un kusechoko marambulu ni to udhi dispose gi ka koro wang'e ni Dandora tiwite chupni mag glasses matore kwa dhi kata kamoro kama kwa dhi kama mondo mi gik moko mang'eny mitimogi kik ni sama dhi ka to mae idhi jwala ne ki ang'one ka to mata takataka ne ka to bag ne ka to mattress be wit ka to mang'o gin gik monywandre koro apani chik ni
mae chik mawinjo komora kabisa kabisa. Koro we warit implementation ne keto chikni e tim kaka idhi kete to maino kabisa kabisa to giket kuom kembe ma koro dhi chako choko. Ni ka gibire plot to gari ni en ochoko strictly blue bag. Gari ni kobire en ochoko strictly yellow bag. Gari ni kobire en ochoko strictly green. To koro giwach ni green onego beni ting'o ma koro ginyiso tenants kata ginyiso landlords. To golo chik ne tenants ni juala marambulu kete taka inagi. Juala marakwar kete taka inagi. Juala marateng kete taka inagi. Mondo ka lori ni obiro to kawo tero ka. Mondo mi at least ka kete tim to wamiyore higni ariyo kene to town dhi duogo in order. Kotudore kod weche mag arita alwora bende wang'e ni nitiere climate summit ma bende dhi mbele e boma ma Baku e pinyno mar Azerbaijan. Kama koro jotend migepe Musalia Mudavadi en achiel kuom jotelo ma koro yuoro e romo ma kamano. To ndike ka ni Nairobi Declaration, how agreement is shaping continent's agenda at COP29 madhi mbele e pinyno mar Azerbaijan. Nyaka sani koro iwacho kanyo ni Nairobi Declaration mano gigo ma bende koro idwa ket kare, mano mar neno ni pinje mag Afrika oko hinyore ahinya kalure kod lokruok mar chal mar kor lwasi. Iwacho ka ni koro gidwaro mar mondo mi pinje modongore kata developed nations mar mondo mi ochop singo margi mar chiwo omenda madirom $100 mano bilion 100 makoro onego bed ni miyo pinje mag Afrika mano higa ka higa mondo gikony e kedo kod lokruok mar chal mar kor lwasi. Twang'eyo ni weche makamagi wacho ga kinde ka kinde kwantiere kod climate summit e pacho kae. Penjo en ni mawang'ni be obiro nyago lemo kose pinje mag Afrika ka chimoriwo nyaka piny Kenya pod wabo medo ywaka kotudore kod mago lokruok mar chal mar kor lwasi kata midhiero mikelo kod lokruok mar chal mar kor lwasi. To jotelo dhi e rombe wang'e ni wantiere kod COP28 wantiere kod COP29 wabo bedo kod COP30 to lokruok maneno to onge. An nyaka ne los summit ka ji timo ikruok ne El Nino mabaga romo KICC ma El Nino bare El Nino duogo chwe bang'e to samoro chwe bang'e no nikech gik ma piny Kenya onego ng'i seche mag yudo omenda. Onge gima duong' ma piny Kenya nyalo ng'iyo mokwongo kaka luoko kendo rito aoche mantiere pacho kaendi. Mano kaka Nairobi River and everything. Alafu ging'iyo jok mogedo e genga aoche kata gigo ma kizungu luongo ni riparian lands. Ka serikal nyalo yudo omenda gi to ket chik ma geng'o oganda dak machiegni ga aoche. Aya luoko aoche gi. Aya bang'e bende gero oula drainages. Ekiyudo kata kasani kata mana karwa kaendi kidhi aya kaendi. Koth chwe mateni to kamora mora en pi. Tido komenda gi gisebedo ka gibiro. Apani ka serikal oloso gimiluongo ni drainage. To gidhi giluoko aoche ma gisafisha ma gigolo blockages ka. Ai gidaro jomodak machiegni gi aoche. Nikiyudo ka ji mang'eny kata kuonde dak mongore. Ji mang'eny ne pio ywero. Nikech ang'o gidak kendo ot to ma aora. Ka koth chwe to ji koro midhiero mang'eny ne wadonje nikech negligence gi weche ma koso dewo. Kora pani gigi kibe wako omenda mang'eny kaka mae koro ero kanisani gi declaration gima gikwongo prioritize en kony mar omenda madirom $100 billion 100. Pesa gi kobiro redo ka midhiero pod gin makamaka kidhi e piny Kabonyo Kanyagwal. En yuak mabiji osebedo ka yuago dar mar oula kidhi Rai kidhi Budalangi gin same problems same year same to gigi summits gito wabedo godo pile ka pile. Alafu gima be samoro oka support ga weche mag climate change gin weche go mag temo thiro tiyo gi gigo mane watiyo go chon ma natural manyiwa mag dhok pidho cham indigenous plants. Koro gimbe kata ka gi support ka gibiro gi technology to giwe kuonde ma pod nyalo nyago cham ma natural mane nyago chon ki githir kata ki gitem convince farmers mondo transfer to modified seeds molosi masani wawa ka kodhi ma chon pod nyalo ti to tia kikwane gik ma natural ahinya in the name of climate change. Aya wagino ni romo makamano madhi mbele pinyno mar Azerbaijan biro bedo kanyago lemo kendo piny Kenya jotelo modhi kuro ka giduogo to gibiro bedo ka gichwalo na duoko makare kotudore koda kedo kod lokruok mar chala kor lwasi. Adon wang'ia ne machinglo mantiere it gazet mar 16 mano mar gazet ni mar Daily Nation. Kwang'io machinglo makamanan kawona no mana koketa pichni mag wanyalo wacho ne gin le kata gin wanyama mwantiere gode pacho ka kora kia ni wich makamago kata jomo mi wiye makamage gin jomage to ang'eyo ni gichunga mbele kar jot mano mar jatend piny Kenya William Ruto. Win machinglo makama inyalo pongo gi wiye machalo nade? Machinglo ni
Mokwongo wang'i tai magirwako. Tai magirwako nyiso duond bura ma nie loch sani. Ae bende tai go pogore nikech nitie tai maratong' to nitie tai marakwar. Tai marakwar. Inyalo paro kinde mane gi campaign. Ne gi jarwako suda aina gi. Samoro ka ng'ato rwako marakwar, ng'ato rwako maratong'. Koro maendi nyalo bedo jatend piny gi jalupne, mano mokwongo. We here looking for experts. Wamanyo jolony. Ng'i lwetgi. Ng'ato ting'o pala man nyaka gi handkerchief. Mano yweyo kama to ng'ato ting'o jiko. Ng'ato ting'o uma. Ng'ato ting'o uma. Magi nyiso nang'o, gin magi kidhi otende mag joma beto nyalo. Magi gin gik mimiyiga mana sama idwa timo ang'o, sama idwa gago, sama idwa chiemo. Koro king'iyo wi machielo ni oting'o wich machalo wi otenga kata wi ongo. Bas machielo ni chalo anguro. Koro gin gigi gachni wamanyo joma nyalo konyowa, to pala to wating'o bendo jiko. Matieni anguro king'iyo en ochamo gimoro amora. Oyud gimo lilo chamo, oyud gimo. Ongo bende emo nyalo chamo ring'o moro amora. Obed motop, obed mane. Koro gima jogi temo wacho ni gimanyo expert, yes, lakini gimoro amora ma giyudo to gisosie immediately, gichame immediately. En gi pala ma koyudo gimoro, ongo koyudo gimoro ni to oseng'ado. Anguro bende koyudo gimoro to oseyalo go jiko neno to osechamo. Gima ng'ani temo wacho ka en ni jowagi en chiemo ma 24/7. Ongo chamo mare, anguro chamo mare, in the name of manyo jolony. Koro imanyo gi to koyudi tichamo. Imanyo gi to koyudi tichamo. Koro en chiemo 24/7 ma pod dhi mbele. Nyakoro Mugichong bende nyalo ng'iyo ne machinglo ma kamano, en bende opong'o ne gi wiye ni to jogi gin jomage, to en machinglo ma kamano nyalo interprete e yo machalo nade. Adwano tie gazet ma Daily Nation kod wach mantiere it gazet mogik kamano mar gazeti ma Daily Nation kalure ni en achiel kuom weche mane Daily Nation oketo e it gazet mokwongo. Nyaka sani koro riwruok mar jopuonja mago mar Kupeta mochung' ne jopuonje mag secondary kata post primary education teachers. Nyaka sani koro giwacho ni giseyo duol mandiko jopuonje tich mano TSC ni osekoso chwalo negi omenda monego bed ni miyogi. Pani nitiere omenda ma kinde ka kinde ing'ado e osara mar jopuonje pacho kae. Kata kamano TSC odagi chwalo omenda ma kamano ne Kupet kalure ni ochalo ka koro en punishment ne Kupet. Pani kinde mane yawo skul e tam mar 3 riwruok mar jopuonje mano mar Kupet ne obedo e ng'anyo kata noluongo ng'anye pacho kae. Pani motelo ne mae Nat bende noluongo ng'anyo kata kamano Nat nochungo ng'anyo margi. To be Nat kinde mokalo chien gin bende nyalo bedo ni kum ma kamano osemigi. Mane momiyo ng'ich nodonjo kuom gi ba gichungo ng'anyo. Kata kamano Kupet to nodhi mbele kod ng'anyo margi. Sani koro koro migi kum. Akena luonge ni kum kose nang'o matimore. Ing'eyo an gimoro achiel mano kaero gi riwruok makelo ne ratij jopuonj ahinya to mag sekondar Kupet. Ni ne gidhi ogirimiti gi sirikal kendo nitiere ywak mane gichwalo momondo. To kane gidhi ywak, achiel kuom gigo mane ji ne ywak ahinya gin weche mag somo e lai manyasani, JSS mane gidwaro mondo ndik ji e tich kabisa. To iyudo kane gidhi e tich gidhi ogirimiti gi sirikal mane giketo andiko mar dok e tich. Gino mane giketo nyime motelo ahinya ne en wechego mag promotion, mag medo lemo jotijegi. Ma be iyudo ka jopuonje mag JSS noywak ahinya ni sama ne wadhi e ndara ne wadwaro mondo mi ondik ji e tich, mondo mi omed ji osara. To un kudhi kucho to udhi uketo promotion gi wechego mag meto osara. Apani pogruokno mae gima okwongo kelo shida ahinya momiyo nyawo bedo e riwruok mar Kupet. Kata kamano gima bende sirikal temo timo kata TSC gi ministry mar somo temo timo en gima iluongo ni soft blackmail. Iluongi kucho tinyisi inyalo dhi go ndara kuno to kiduogo to kwachuli. Koro either iluyo mwadwaro kata mana. Apani gigi at the end of the day dhi mana rocho wechego mag somo. Ber ka ogirimiti manoketi madok e tich kachiel kod meto mar osara mondo tim. To bende duol mar Kupet daher kwayogi ni kinde duto ka gidhi to gi prioritize gik mochuno ahinya. Nikech this time round waneno ka gidhi e ng'anyo. To ka giduogo to giketo mana giketo mana sei ni idhi chor ji lemo kachiel kod medo osara. To ndiko e tich mag jopuonje mag JSS magi mochuno ahinya nikech iyudo ka sani system mar somo pod ok winjre maler. Kondik jopuonje tich at least wadhi bedo gi geno matin. To ne gidhi to mae gima noko bedo captured. Koro iyudo ka pod wadok mana square one. Koro apani gima sirikal temo timo mana kaka wachono en mana blackmail moro matin mondo mi koro next time
nikech ang'e ni by January I expect ng'anyo machielo ka moko kuom gik ma ne gidwaro ok otimne nikech sani skunde idhi lor for holidays. Kiyepo wadhi rito neno jo university kodok e ndara kok omigi gima ne gidwaro. Jo secondary be kamano. Ji sani dwa dhi e secondary, jomoko wach ni water junior secondary ku, water Kiang'o ku. We are expecting another strike mag ng'anyo ka wayawo higa ka moko kuom gik ma gidwaro ok otim kaachiel koda new demands nikech higa ka higa demands manyien medore. Koro ka sirikal ok address magi pod wa expect ng'ik ni wechego mag somo mathoth ahinya. Adwa ni waket tenge gazet mar Daily Nation mar mondo mi wang'iane weche ma bende gazet mar The Standard omenyo kinyi ma kawuono mana kaka waseng'iso nyakora Mugejon ni gazet mar The Standard bende nitiere chal weche ma gazet mar Daily Nation omenyo bende manno ka gazet mar The Standard ondiko. Kata kamano gin to koro gindike mopogore. Gindiko ka ni bishops take on route over killings kaachiel kod weche mag mibadhi kata grafter. Kalore ni odiochieng' manyoro mago riwruok mag bishobe ma kopere no wuok oko ka giseyo sirikal wechego mag mibadhi. Gindiko ka ni wechego mag nek ma auyaye lal gi ji apoya nono wechego mag mibadhi kaachiel kod miriambo magiketo godo jopiny. Ne gichwalo ng'ur bende ma jopiny osebedo ka ng'ur godo kotudore kod midhiero mantiere sekta mar thieth. Lai manyien mar chwalo omenda ne jopuonjre manitiere mbalariany kaachiel kod chochni manitiere e keto e tema lai manyien mar somo mano mar competency based curriculum. Kopogore kod mano weche mamoko ma bende aneno ka gazedni omenyo malo kanyo aneno ka koro jonyuol ema koro iseyo kuom konyo nyithindgi e kuo mar penja. Adier penja mano ma higani mar KCSE waseneno ka nitiere jopuonja ma imako kitudo kod kuo mar penja. To bende jagoro mogirore e migawo mar somo Belio Kipsang en bende koro seyo jonyuol ema miyo nyithindgi simbe mag ong'we yamo gidhi go de skul ema nyayo kuo mag penj makamagi jo. Hapa ni gima jagoro mongirore e migawo mar somo temo wacho ni en adier ni jonyuol mang'eny bende nigi lwedo e tim mar nyayo kuo mar penj nikech samoro janyuol bong'e nyathi to mbaka gi be samoro jonyuol go gi nyithindo kaka ng'eni ma gini miyowa to samoro janyuol bende okawo okang'. Kata kamano daher wacho ni ing'eni nyathi skul kata kodhi gi simu e skul to penj ni ok olik kowuok e ministry ing'eno ok obe yude. Koro kata rawera manomaki ma jegni 23 cha an gima nakwongo penjo mokwongo ni gidhi ging'iyane ka penj mano supply go gin madier to ka penj no gin madier then giwe rawera no gidhi ne rech maduong' kuma ne penj no wuok nikech ing'eni kata sani kan gi simu e skul to penjo ko wuok ok olik kowuok e ministry ok abe yude koro simu no biro bedo kanono. Koro pani gima duong' kata tuo maduong' en niya penj gi wuoga kanyo to ng'ama golo gi mamigi chope simu ma ya WhatsApp group nikech kaka sani ng'ama naneno ka chat cha mach ing'eni ne janyuol ema nopenjo rawera cha mooro pesa nikech nyathi skul samoro ok nya bedo gi nini nikech iro ka samoro nyathi skul be kata kokwa pesa onyalo kwa pesa ni miwa uru to gerewo kata 100 to romo mar penj lakini eno kama ja transaction mano obedo made directly kana en 850 to ore dichiel matini macha janyuol ema nokwongo timo ang'owa okwongo oro pesa cha ne rawera cha moor ne penj koka gitudore. Koro kok en japuonj to samoro en japuonj mabe janyuol koro iro ka gini pod olora alora to pod omako janyuol ma kanyo to kanya gole janyuol 100% anyalo yie na adier nitiere kaka jonyuol ochangie gini lakini kata kedhi tim nonro to wadhi ne nyaka rech maduong' cha nikech mondo mi penj ni ne lik ma chope lwet nyithindogi nitie kuma owuok. To gino manyaka sani wanyalo jiwo janyuol ok ber ka ikwalo ni nyathi ni penj nikech inyalo kwalo ni nyathi penj japuonj nyathi koseyudo grade mar A oyudo grade mar A yo mak ne kare matiende ni mano ok pache kalore no kwal ni mana penja kosedhi mbalariany kacha seche moko miye kos moko nyal timo kos dhi loe timo kata dhi tame timo mano machuno koro dhi e kos machielo to mano en mana ketho sa kachiela koda kata omenda mar somo. Koro ber ka iweyo nyathini otim penj kaka entiere no mar mondo mi ing'e gino nyalo timo to bende en gima kare ni sani koro wantiere lai manyien mar somo mar CBC nyaka sani koro wanyalo wacho ni obo bedo assessment matende no obo bedo piem moro mani ing'iyo mana marks miyudo mani bo bed king'iyo teko ma intiere godo kata lony ma intiere godo manyalo konyo e geng'o kuo mag penje kinde mabiro mbele to nitiere wachni isewache to nyaka wanwoya nikech en gima ing'eni nyalo wache gi nyawo kama to en gima dier nikech sama koro iseyudo A mano kideserve ndalo moko mos kuom wacho ma ne nitiere nyathi moro manyako
e skul moro mok adwa luongo. Noyudo A, adier moyudo A maber. Ting'e gima nonyisa ni abe akia kaka ayudo ma. Koro maendi kendo koro chako tere piny otere kama tek. Sama koro yudo A ma ok deserve. Ema ne wawacho ka chieng' cha kane wanono oboke ka. Ni kiny kata kisedhi e mbalariany ma gimitimo cha otami to koro kiduogo kani subscribe tap the screen. Koro waduogo wadonje YouTube te, wadonje Facebook, wadonje Instagram, wadonje TikTok. Koro ini kwa jino tap. Nikech ang'o to ne in ng'ama is a doctor. Koro wadwa thrash kata wadwa underrate professionalism in the name of weak foundation. Koro sani mwajiwe foundation waketiewa motegno. Yuda gimi deserve no. Ji mang'eny dwa dhi for white collar jobs. To serikal aneno kata ka through CBC ni otemo dhiro wa mondo wadoge technical courses. Mamano is the backbone mar economy. To yudo ka ji mang'eny no wasebedo brainwashed ni a carpenter en ng'amo cha. Lakini sani yudo ka ntiere kombe manyalo bedo design makata ino Kenya afford. In ng'ama tiyo e serikal. Nikech ang'o talent kachielo koda gifts mopogore koro biro in place. Nyocha neno kata rawera moro kuno timo sigande ka. Loso nyaka okombe gi chupni mag kong'o mopa maber. Koro apani wadoga kama CBC dwaro wani. Ma ng'ato timo gima is best in according to his gift kachielo koda talent ma en godo. Wawe wach moro dhi yudo ai kiny kata koro wadok en tap subscribe. Abende nitiere wach moro mana mapiyo kapok watieko nonro mar gazet. Thuolo mar aneno koserumo. Ano wach moro mantiere it gazet mar adek kamano mar gazet ni ma Daily Nation. Iwacho ka ni nitiere jago moro mane otuon tich kaluwore ni e kinde manodhi kwayo tich makamano. No wach ni entiere kod lony mamalo ahinya moloyo kiwango mar tich modwaro. Iwacho kanyo ni ne en overqualified. Iwacho ni jago ni entiere kod degree in law. Matiende ni en okil. Kata kamano ne oro kwayo mare mar mondo mi obed ruoth kata obed chief. E kinde mane oro kwayo makamano nodwa bedo chief mano mar township location mayudore Moyale sub county mane county ma Marsabit. E kinde mane ochwalo kwayo mare no ng'ise ni oyo in overqualified ok nyal mi tich makamano no mi ng'at machielo. Notero ng'ure doho kata kamano koro en fungruok kalure ni koro doho no wacho na adiera kalure kod chike mapacho kae mano ne nochalo ka gima ochoch ratiro mare. Ok ang'ega ni kare overqualification be nyalo miyo ng'ato kos tich. Mana we mani kiki overqualify ek nyalo bedo trust ni bas mae kore ng'amo somo. Ashanga ni kare overqualification. To hapa ni bende kumana odhi kwa tich ni bende hapa ni watemo ng'iyo dynamics mag Moyale Marsabit and everything. Hapa ni magi kuonde ma bende kata weche go mag somo kachielo koda ni pod ne piny kalore gi weche go mag koso bedo kod arita kwe. En mani koro bende gima ber ni koro domi thuolo machielo mondo mi koro dhi chwal ng'ur mare. Gima samoro mae nyalo nego go chunyi ni kare bende kisomo ahinya to gik ang'eny nyalo bayi. Kotendo en mani samoro ng'ani bende manyo mana gima koko wawacho sani ni ber dhi ne gino ma itimo ma chunyi ohero. Koro apani kata bedo ne lawyer ni samoro chief kachielo koda timo service ne oganda in terms of humanity ne gima mora ahinya. Koro kik wadeny a chance wamiya but gima bok ni kare samoro be nyalo bedo overqualified ma gimoro bayi. Kata kamano we wamiye thuolo mondo mi otim ang'o kaka domi ni mondo at least oyudi ka mae gima chunye ne gomba ahinya nikech mondo mi ng'ato we lony mare mar degree dhi kwa tich mar chief. Ok en gima samoro dhi nikech chudo nikech lawyer kaendi inyalo loso pesa moingo gimoro amora. Wachne mogik Jowi ka watieko nonro mar gazet kiny ma kawuono. Wachna mogik chon ng'eni samoro kane pod watindo iyudo kata samoro ne janyuol nyalo duogo to chwadi ma idhi ndara omang'o idhi kikachaka yudi e ndara. To sani ng'eni wane e nyasi mar Christmas wachiegni donje Desemba. To gimoro aseneno kuonde ma kumadake iyudo ka sani nyithindo duogo dala to nyithindo nyiew negi ndiga nyithindo matindo koro samoro kaka koro biro tich kama to samoro ng'ama konyi tich dala cha pod odich e yore moko ariyo adek. Koro nyathi okawo ndiga omera riembe estate omera samoro kadho ndara kama odhi. Chon ing'eni kano yudi e ndara kane watindo to mani ing'eni boka idhi omong'o e ndara nichwadi kabisa. Aseneno tim moro sani ma nyithindo nigi ndiga omera nyithindo riembo samoro ndiga onge break koro en tielo tiriembe mane ikadho ma samoro kaka piko samoro ringo geche samoro ringo nyathi nyalo kadho kata gi ndiga kama to puma na kodonja ng'owa odonje gari. Koro strictness moro machon cha rules mag ndara ok gin mana gik mipuonje school kende gin gik ma ka janyuol nyalo konyo. Koro kata samoro sama ng'ama konyi teacher pod odich e ot wabedura kich ahinya. Iyudo kata samoro nyocha neno kata incident moro katieko apiko go
hon kabisa mondo mi alert nyathi tiro kabe is not even worried en bo nyathino be en bo kadha mos okoluor koro kata sani kata wa assess you midhiero mang'eny kata accidents mang'eny timore due to negligence koro wa make sure ni nyithindo are safe kata ka giriemo ndiga estate watem keep an eye on them mondo mi kik midhiero mang'eny matimore ndalo Christmas mag accident mawe matimore estate kata ndeche wagi med jimbore moko wanyalo geng'o kendwa wawegi. Erokamano ahinya Joey Raymond kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono mar mondo mi ibi walidne nyaka Ramogi Ajwang Gazette momori e kind The Standard kod Daily Nation inyalo dhi nyiewo tisomo e yo makare akaw mana yueyo madundo gi sani bang'e taduogo koda twak mokwongo e chenro mar Rupenya kik idhi mabor. Umepanga matumizi ya hii pesa? Kuna school fees imenilemea kidogo na kwa biashara yangu nitaiboost. Ndio hivyo sasa, ndio cheki yako. Yes. Unazambia nini watu nyumbani je hii story? Waendelee kucheza hii mchezo, ni ya ukweli kabisa na wao watashinda. Si hata wanaweza shinda. Yeah. Na kwa hiyo story na kuongezea hapa goodie bag. Hata tuambiangi watu ni nini ndio iko ndani. Ndio wao pia wajipange. Sylvia, ineno, ne wan gi party moro ma dhi maber ka. Where, daka moro matin mondo party ndio dhi mbele. Let's open big doors that harbor progress. In all the places that we are. KCB ni yangu. KCB ni yetu. KCB ni yetu. For people, for better. Najua unapanga kwenda shopping. Citizen Duka na Quickmart inakuletea ofa mpya ya mama mpenzi. For only 1,765 shillings unapata unga ya ugali ya 2 kg at 109 bob, unga ya chapati 2 kg at 149 bob, mchele ya basmati 2 kg at 649 bob, skari 2 kg at 279 bob, mafuta ya kupika 2 liters at 539 bob. Hizi zote ni less than 2,000 shillings, meaning una save 332 shillings ukitumia Citizen Duka. Piga *487*5#. Chagua Quickmart, then chagua mama mpenzi. Lipa na utapata message ya kwenda kuchukua package yako kwa Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket karibu na wewe. Citizen Duka, the home of discount. Teacher Beach kocha kore Samuel wakelo ni ngoma mobedo pay design makare. Ramogi TV biro kanyakla kachiel kod Ramogi Radio kama bende stima riwo record P. Yawanya wauntie kikubed mabor ya Ramogi nkech kai ekumi yudo gik mamit kabisa e Ramogi Night Disco. Maintain your position. Idi udakanyo kika fire gudi local instrumental wawachoni kete manaka. Teacher Beach ka Teacher Beach Sangwen Otieno. Ameniweka huru kweli, naimba sasa haleluya, kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa. Kama ungependa wimbo wetu ameniweka huru kweli, iwe sikiza tuni yako, ni rahisi. Bonyeza *811*500#. Na ukumbuke sikiza na Citizen ndio kwa wasanii wote.
Are you craving an unforgettable adventure? Discover the magic of Asia na View Travel. From the ancient temples of Vietnam to the vibrant streets of Malaysia, experience the beauty of Bali, the futuristic charm of Singapore, and the cultural richness of China. View Travel, your passport to unforgettable experiences. Tembelea Asia na View Travel. Book now na lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Radio Ramogi, Karchun Jaluo. Radio Ramogi. Nyakwara Mugiajwang machiegni e twak maromo kuonge chenro mar upinyo kinyi makawuono kama odwa twak otudore kod medruok mag nek. Ang'o makelo medruok mag nek ma nyaka sani waneno ka ng'eny ahinya e pacho kae. Kachiwo ranyisi nitiere miyo moro ma jahigni 24 ma sani koro ogeng'ne e tesendo bila bang' mano bila ma Butla mane kaunti ma Busia ka itude kod ketho mano mar chuoyo jaherane majahigni kata nego jaherane majahigni 29 to ken mana mano kende Nyakwara Mugiajwang bende nitiere buche mopogore opogore mag nek mag joma mine mosenendo e pacho kae. Kopogore kod mano nitiere jal moro majahigni 24 ma bende ne ojuki ka ofundo ringre mar min ode mano e odgi e kaunti ma Baringo ka liekore ni ne otemo nego min ode gi sum kama bang'e to no ode gi tola ba min ode otho. Jogweng' nofwenyo mana mano bang' ndalo 5 ka koro ne giwinjo tik moro marach ka wuok e ot makamano. Kopogore kod mano bende nitiere jahera rawera ma jahigni 25 mano wito ngimane mano e gwengego kata e chiro mano Garissa mayudore kaunti ma Kisumu toka ne gibedo kod gwandruok mano mar siling 200 kende kod jal mane giuso godo gino mano miyo oneg rawera makamano. Kopogore kod mano bende nitiere ringre nyadendi moro ma jahigni 19 mano yudi kowit e puoth rabolo mane gwenge mag Banana e kar chung od bura mano Makiamba. Kopogore kod mano bende nitiere jal moro ma jahigni 26 mane obeto jaode kod ojala ma onego e gwenge mano mar Iravari e kar chung od bura ma Mbere South. To mano timo e nyima nyithinde kata e mbele nyithinde. Nyakwara Mugiajwang nyalo bedo ni ang'o matimore mano momiyo nyaka gisani waneno ka nitiere neka matimore kuonde mopogore opogore. Nyalo bedo ni ji nitiere kod dang'ne mag paro tang'o minyalo bed ni timo kata ang'o minyalo tim mar mondo miyo duok piny neka ma waneno kinde ka kinde. Mane momiyo kinyi makawuono antiere kae kod jahocho mabobedo ka tudora godo achiel kachiel kokale yor lony manyasani mar Zoom mano Dr. Austin Omanya. Man mondo miyo lenwa neni to ang'o matimore e pacho ka gimomiyo waneno neka makamagi. Oyawre Dr. Austin ichiew nado kinyi makawuono kendo machiegni e twak. Oyawre ahinya Joyce, confirm kiwinja maber? Awinje yo makare, nyalo dhi mbele Dr. Austin. Pero kamano, Nyasaye omiwa thuolo machielo mar gombaka kendo mar yango weche malich ahinya, weche mag nek makoro kendo chako medore e pacho ka. Kendo gima duong' ni gimoro amora matimore e piny ka nigi solution. Yani en gi kar chakruok to be en gi kar giko. Koro wanyalo yanga matin wadhi ng'iyo ni to gigi negi ang'o madikelgi to ang'o mwanyalo tim kaka society kaka jopiny wanyalo tim ang'o nikech ing'eni kuponi waling
to adieri nek sana dugo medore sasa adhi mi categories adek mag nek kendo wadhi ng'iyo ni category moro amora inyalo geng' nang'o. Nitie sirikal onego bed ni donjo ka, nitie jagweng' an gi in onego bed ni wadonjo ka mondo wang'i ni to how best mwanyalo konyo jogi. Koro kinyi ma kama Joyce erokamano kendo warwako joneno wate mondo wabed piny mos wawinji ng'ama bende gi swali kata question nyalo penjo to wabiro duoke maber. Chieg Network Dr. Austin Omanya ka nyakwara Mugia Jwang in bende kamora mora ma inenowa inyalo chwalonwa ote paro penjo mora mora kokale namba mar ote machuok 3600 mbui maro mar Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV kan bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Kwachako twak marwa yanga Dr. Austin okinyi makawuona ang'o manyalo bedo ni kelo nek makamagi achiwo moko kuom ranyisi mag kit nek mosebedo kwanene pachoka. Nitiere miyo moro dichieng' manyoro ne onego jaherane, nitiere jago moro ng'ama dichuo bende ne onego min ode. Kopogore kod mano bende nitiere jal moro ma jahigni 26 mano beto jaode, to bende nitiere nyadendi moro ma jahigni 19 mano kwanya ringre mare. Ang'o manyalo miyo ng'ato chope okang' mar mondo mi okaw ngima mar nyawadgi? Erokamano Joyce. Chutho kata kapok ne statistics gi ochako nonro gi ochako timore nikech naneno oboke moro man wacho ni dwe mar 10 higa mokadho, dwe mar 10 higa mar 2022 naneno ka ne gi collect data kata nonro kamano. Giwacho ni higa mar 10 25 yani tarik 25 dwe mokalo ne kendo nek koro chako medore sawa. Mana neno ka giwacho ni jok mosenega gin ji 339. To ng'ene mago mana achiel. Chutho gima timore ni nek ma kama wanyalo chako gi nek ma dala ma ng'ato okawa wadgi to nego kete gunia. Naneno moro Lang'ata Cemetery kaburi ni mala ng'ata kacha. Aneno ka miyo moro ken nawang'e gi pi ma odang lechegi odang ringre asto de okawe to kete Lang'ata kacha. Yani gima pok nwaneno kotimore. Sani koro waneno ka dhano ichinjo, yani ng'adi ka dhiang', ing'adi ka le kendo itimo kamano. Aparo gima nyaka ung'e mokwongo en ni to family kata jamii moaye weche mage mantie mok manyal geng' makelo tho koni gi koni. Gimoro ni ka ni gwandruok e family. Gwandruok e family ni oseketo owae okang' makoro kendo weche bedo matek nikech iyudo ka ji gwandore koni gi kocha, ji ok nyal bedo piny e mesa ma ji wach ni watim kama kata wabedo gi differences wanyalo timo kama. Gin koro gineno mani sama koro ok anyal winjora kodi onego bed ni tho kata sama ok inyal winjori gi ng'acha onego bed ni negi. Aparo gwandruok mane family gi kata gima ma dho ngere luongo ni family conflict osebedo changamoto kendo osebedo gine mapek ahinya. Asa iyudo ka koro gwandruok obedo kama mama onego baba onego mama, kata mama otiyo gi ng'ato onego baba, kata baba otiyo gi ng'ato onego mama. Nyithindo dong' kanyo. Nyithindo di learn lesson mane. Awacho niya, wan kaka johocho wan gi tich matek ahinya nikech iyudo ka sani ngima be tek. Okay, number 1 awacho ni gwandruok mane family. Gima chako kelo nek machalo magi gin frustration nikech ngima tek. Ji pachgi dang' ni wan gi dang' ma paro nikech ngima tek koni gi koni. Iyudo ka seche moko pesa tin, yani nweng'o tin, to gik midwa timo to ng'eny saa. Koro seche moko be magi e gik machako kelo ang'owa, kelo gwandruok e family gi. Asi yudo ka timo ang'owa kiny oneg ng'ato. Gimoro ni ka ma bende iluongo Joyce, nitie gimoro ka miluongo ni war relationship. Iyudo ka uhusiano kata kaka ji riwore koni gi koni, iyudo ka wuoyi nohero nyako, nyako nohero wuoyi, to weche hera gi seche moko handle gi be seche moko bedo matek. Koro iyudo ka hera ka
wadhi obedo gi gwandruok kata differences matin. Koro kendo iyudo ka weche era gima koro nege ji sa. Last time kane an ka na wuoyo about our girl child kata nyako nyar Africa nyar Kenya. Mani nega mitho nega negi pod nitie, by the way, for your information, pod wan gi nek machalo kamagi. To nowacho ni gima miyo nyiwa inego gin weche hera ma okofuon maber. Dr. Manya kata kapok wadhi kanyo kalure ni ya wacho wechego mag gwandruok manitiere e familia ka wang'iyo gigo manyalo bedo ni nyalo miyo ng'ato ma odak kod ng'at jaherane wacho ranyisi ni dichuo modak kod jaherane kalure kod gwandruok magintiere godo mane manyalo miyo gi okaw okang' mar nego ng'at ma odak godo. Gwandruok makamagi ng'ato kosefwenyo ni nitiere gwandruok e kindgi ba oneno ni kata oneno ranyisi moko ni ng'ama koro dak go ni kalure kod gwandruok manitiere godo manitiere kindwa ng'ani nyalo kawo ngimana. Ji nyalo manyo kony kuonde kaka mage mar mondo mi buche mag nek mwaneno ni ng'ama dichuo onego min ode to notimore marach ahinya ni moro nonego min ode kata mbele nyithinde matende ni nyithindo modongo bende pachgi kinde duto bro bedo mana gi paro ni yawa mama wa ema nonego babawa kata baba wa ema nonego mama. Ok en gino makare ahinya. Ji nyalo manyo kony kuonde machalo kaka mage. Dr. Manya. Erokamano Joyce. Joyce ing'e gima seche moko miyo wabedo gi chinglo mar paro en ni wan gi shida to shida wani ok wang'e ni wanya yudo kony kuome. Pare niya mondo ng'ato koro kaw kata beti kata pala maneggo jaode kata min ode e mbele nyithindo, gini ok ochakore kawuono. Gino osebedo kadhi mbele kendo koro gini osebedo kadhi mbele, lakini jogi pok chalo ka gima omanyo kony. Ji struggle e miere, ji struggle e uteka, tiyudo ka pok ji okawo atua mar manyo kony. Nitie gimoro ka ni reactive to gi proactive. Dho kizungu wacho niya, kirito nyaka sa mogik kokimany kony, ibiro ka seche moko weche gi koro tek, seche moko kony no be pok nyayudo. Kony nitie, wan kata gi online therapist, wan gi online kata ki Google to online therapist, ibiro yudo namba na, ibiro yudo namba counselors moko, jahocho manyalo konyi. To pare niya, osiptal mora mora mar sirikal nigi jahocho. To pare niya, ineno Red Cross ka, office Red Cross mora mora, inyalo yudo jahocho. Gin kata mana gi namba hotline minyalo goyo iyud jahocho kakikonyi. Nikech iyudo ka seche moko kidhi nyono maka, anano kinyono maka ok ibi winjo lit sano, to bang' seche moko iyudo ka koro iwinjo lit saa koro sama idwa ni gol tiendi already isewang'e in the process. Koro ama gima nyalo nyiso jowa niya, wamanyuru kony kama kony po nitie. Ineno ot kacha, kopo ni un gi gwandruok tineno ka usetemo loso gigi to ok gilosre, manyane a third party, many ng'at moro manyalo konyou. Ing'eyo gimomiyo be seche moko wadhi e kanisa wadhiye mondo walos osiep, yani kata relationship gi jo mamoko, jok mong'eyo principles mag muma kata gik makamago. Jogi nyalo konyi. Pastor ni nyalo konyi, inyalo bedo gi elder ni nyalo konyi, inyalo bedo gi maybe anyone manyalo iluongo ni mentor nyalo konyi. Miyo nyaka koro wakaw hatua. By the way, kok wawuoyo weche gi kata mana kanisa ka, kok wawacho weche thoegi, tang'isi ni pod wabibedo kamarach moloyo mbele ka. Nikech adier society to is very frustrated. Ng'ata koro sani osejam wiye ringo koni gi koja. Koro nyaka wawach weche gi aching Joyce. Aya Dr. Manya yiena mar mondo mi akaw yoyo madundo gi sani ka waduogo to wabobedo ka wadhi mbele kod twak marwa mar mondo mi wapora ne wacha nire kaka wanyalo kedo kod nek ma koro waseneno ka medore ahinya pachoka. Iwacho ni kalure kod nonro ji mohewo 300 osenegi e higa ni kenda. Ang'o matimore ere kaka wanyalo kedo kodgi. Wakaw yoyo madundo gi sani bang'e to waduogo wadhi mbele, kik idhi mabor.
Citizen Duka, the home of discounts, inakuletea this week's Mama Safi package from Quickmart. For only 906 shillings, utapata 1 kg powder detergent at 329 bob, 800 grams bar soap at 149 bob, 4-pack white tissue paper at 189 bob, 140 grams toothpaste at 199 bob. Hizi zote ni less than 1,000 shillings, meaning utasave 219 shillings ukitumia Citizen Duka. Piga *487*5#. Choose Quickmart, then select Mama Safi. Lipa na ukishalipa utapata message ya kwenda kuchukua package yako kwa Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket karibu na wewe. Citizen Duka, the home of discount. Kwa majina ni Peter Kariuki Ngoge ama Kamlesh Styles. Nimekuwa nikicheza kwa muda. Natoa na win 50,000, 100,000, 200,000. Leo nimekujia check ya 675. Nikihesabu zote naweza kuwa nimewin 1.3 na nitaendelea kucheza. Changamkia Aviator on shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Machiegni kendo nyakwara Mugia Jwang mar mondo mi wadhi mbele kod twak marwa kotudore kod medruok mag nek e pachoka. Ang'o makelo medruok mag nek mwasenene pachoka? Kapo ni ekitudri kodwa gi sani, antiere kae kod wendo Dr. Austin Omanya Jahocho matudore godo achiel kachiel kokalo yor lony manyasani mar Zoom. Metolonwa ote paro penjo mora mora kokalo yore waduto te mag tudruok abo bedo kasomogi e kinde mwadhi mbele kod twak marwa okinyi makawuono. Dr. Omanya, kapok ne wadhi e yweyo kopogore kod kata neka mwaneno ka wuok e gwandruok mag udi ma wanyalo wasechiwo ranyisi ne jago kata wuon ot nyalo nego min ode kata min ode nyalo nego wuon ode kata jogo manitiere osiep. Bende waseneno ka nitiere medruok mag neka mago maga joma mine pachokae. Mago to ang'o manyalo bedo ni kele pachokae? Ahinya nyaka luor ni mane gino ma sani osebedo ka wachore ne joma mine nego ahinya, gino ma ok ni kare. Erokamano Joyce. Joma mine, ata malo mar joma mine minego ng'eny moloyo keep compare gi chuo. Gima timore, ing'e miyo en ng'ama dwaro support. To miyo wawacho ni en ng'ama ongawo. Dholuong ni oro nitin maber ka mamano. Weche moko ma wasewacho kendo mana aseng'isi ni gima chalo kaka gwandruok mantie e family ka seche moko mulo miya ahinya. Nikech iyudo ka seche moko gima iluongo ni male chauvinism matiende ni dichuo odwaro ni obed abeda malo kacha throughout. En odwaro ni obed malo kacha pile. Koro iyudo ni male chauvinism ni seche moko osehinyowa ka e society ma iwacho ni especially Africa miwacho ni dichuo nyaka bed dichuo. Okadagi dichuo nyaka bed dichuo. Koro iyudo ka gini osemiyo joma mine donjo bado kata tembe moko masiche moko wanyalo geng'o kopo ni wapuonjo joma mine to gi joma chuo. Nitie gima iluongo ni ratiro. Ratiro ni ok en mar chuo kende. Ratiro mar dhano en ratiro mar dhano. Matiende niya, onego bed ni warito ngima mar miyo kacha, onego bed ni warito ngima mar dichuo, onego bed ni warito ngima mar ang'owa mar nyithindo. Tiyudo ka seche moko thoregi iyudo ka miyo onegi odhi abia kamano, miyo machielo ochako onegi odhi abia kamano. Kineno cases mag mine mosenegi atamalo wacho ni 90% mag mine mosenegi osenegi e weche mag hera. Weche mag hera gi ema seche moko koro iyudo ka osenego mine mang'eny nikech gidonje hera. Sama gidonje hera ni gidonje hera gi seche moko jok ma ok ging'e. Aso anyisi Joyce gima chak timore kendo. Ing'eni nitie mine mokawo kaka hera kaka tich. Hera kaka tich kendo niya odhi e hera kacha mondo otim ang'o oyuti kata survive. Omanyo kaka onyalo dhi mbele gi ngima, omanyo kaka onyalo yudo pesa. Ok ni en e hera kacha ni koro ni nohero ng'ano. Koro biro ka seche moko
ka dichuo odhi ofweny ni kare seche moko jaherana ni nigi johera moko kata kare odwaro mana pesa kata gimoro lal chalo ga pesa moro lal kama ibiro yudo ka gin dhi kelo weche mang'eny kae nikech iyudo ka jok mosenegi gin aidha weche mag pesa kata gin weche mag deals moko manok odhi makare. Koro iyudo in the process mine tho mang'eny. Koro gima onego bed ni watimo koro kaka society en ni miyo en ng'ama important. Nyaka wa protect ratiro mar miyo. After gimoro be inyowa kae. Gimiluongo ni ufisadi. Ufisadi and corruption. Corruption gimomiyo inyowa. Ibiro ka i-report cases mobedo reported kara idhi ma obisani in any police station mag minegi. Ok fuatgi nyaka kamugi kamidwa. Ibiro ka ibu fuatgi kagi kamoro seche moko ng'ato sechamo mlungula kata sechamo pesa matin owera gi kesgi. Agi adimi sene mano nego minegi mosetwe. Ibiro ka jogi uchunguzi itimo kama gino violal. Koro aparo ni sirikal bende gi lwedo monego bende gitimo gin gi part monego bende gitimo. Nikech ka ok protect minegi tang'isi ni nek mag mine pod dhi mbele to wadhi lose society and in the end aparo ni Kenya ok bibedo country moro ma kata ng'ato biro gombo. Koro nyaka wawuog oko mondo wang'e ni minegi wanyalo protect gi nang'o. Ka gin weche hera ema miyo seche moko gigi timore. To ang'o wanyalo timo? Gima wanyalo timo jokama mabe nasewacho niya, ka un gi issues dhiuru ir counselor, manyuru counselor. Manyo counselor does not mean ni in weak. Kata in dichuo does not mean in weak. Nitie miyo moro en chubiro office. Koro nyisa niya, dichuo otamore. Gisetemo gini to dichuo otamore biro. Koro nyisa ni manye wi waduni kinyalo konye. Koro gik matimore seche moko ni dichuo ok dwar ga kony seche moko mag pocho. Gineno ni ma gima koro ni otegugi dhi nyon ni dichuo en dichuo. Koro chuo wuogu oko udhi umany pocho nikech nek ok en solution. Dr. Manyan nok wadong mana kod dakika matin kende twatieko twak mar okinyi makawuono. Yor tudruok marwa mar Facebook wapenjo jopiny penjo makawuono kotudore koda ang'o makelone kwa nyalo mana neno penjo makamano. Penjo makawuono en ni ang'o ma omiyo buche mag nek medore e pacho kae. Wanyalo yudo moko kuom duoko kata duoko ma joneno magwa ochwalo okinyi makawuono kotudore koda penjo makamago. Kalore ni jopiny nitiere kod paro mopogore opogore kotudore koda gino manyalo nyayo nek moneno mathoth e pacho kae. Samuel Ouma wacho ni dhano oweyo lemo emomiyo masiche opong'o piny. Wadoguru wichongwa mondo wakwa Nyasaye ng'uono mondo owenwa. Mano Samuel kawuok Gema Malunga, Siaya County. Jerry Finus bende oro ote moro kanyo kata kamano ote makamano akiani network olal kode. Jailas Jones bende wacho ni that urge for money without work wacho kanyo ni sacrificial purpose. Ote machielo aya kwanyalo yudo mano Jalango Tien wacho ni gima kelo negruok mang'eny mokwongo en depression, bedo gi pogruok e dak, weche mag chode e kin joma odak gi koso pesa to dwaro ng'eny. Keno Mayo bende wacho ni donge obila mako jonek kati chaki winjo ni owegi thuolo. Mano nyiso ni obila siro kose nyayo neka mag joma mine. An kaka ne obila oweyo Wanjala janek ma jahigni 42 Kware kacha podio mako dhoga. Yesu konywa. Ote machielo Umo Okelo bende wacho ni pinye matek, unemployment ni malo, overtaxation, Kenyans are depressed. Sirikal nyaka mbek ngima ne jo Kenya mondo oduok piny depression kod ichwang ma oyaye. Honorable Caleb Oyugi bende wacho ni lal mar pesa omiyo thoth chuo igi wang' kabisa kendo moko donje njore makelo neka mar ang'enge. Nyiri bende tinde oketo ngima malo, iyudo ni ochamo pesa ya wuod wegi to girengo gilal miru makelo nek
margi. Mano mana moko kuom ote ma joneno magwa chwalonwa okinyi ma kawuono. Dr. Manye, winjo pach jopiny kotudore koda gino ma nyalo medo ni kelo nek jowuoyo kanye weche mag depression kachiel kod nok mar pesa, pek mar ngima. To ang'e ni nok mar pesa diere na achiel kuom gigo ma bende ji kale e udi kama ji dake. Kalure ni koso tich, koso pesa kaka ng'ama dichuo. Nyalo bedo kod ich wang' mitim gino ma seche moko ok ni gomb mar mondo mitim. Weche mag nok mar pesa ere kaka inyalo konya kata bedo ni piny to tek sani to kaka ng'ama dichuo seche moko intiere kod familia nyaka i provide negi kata nyaka imigi mahitaji margi. Ka ng'ama dichuo winjo ni onge pesa, ang'o monyalo timo mar mondo mi kik iye wang' ahinya motim maundu mar nek ma seche moko ok ochano kata notim? Dr. Manya. Mano Joyce, penjo matek. Pesa, jokama pesa tin pile. Kata jok mineno ni kodego, omera jogo ywak. Gitineno ni gin gi pesa, to jogo ywak sa. Wang'isie, ngima to ridore mano ang'eyo. To ja kizungu moro nowacho niya, cut your coat according to your size. Ng'at madwa ni odag e ngima mamalo, to yuto ni piny. Omera ng'at nigi chandruok, omera ng'at nigi gwandruok, ng'at nigi frustration, ng'at nigi depression, omera shida ng'eny ka. Awacho niya, pesa kata thin, ji pod nyalo dak, ngima nyaka dhi mbele. Ang'o ma onego bed ni watimo? Watim gima iluongo ni financial planning. Financial planning en niya, yuto na ang'e ni yuto na romo kama, to mahitaji na be dwarore kama. To ang'o ma important kata urgent? Ing'eni mokwongo, kinya yudo chiemo, kinya yudo kamininde, kinya yudo law mirwako e dendi. Bing'eni modongo iluongo ni luxury. Modongo iluongo ni luxury. Gima inyowa Joyce, kata gima seche moko inyo minewa, kata joma nyiri. Niyudo ni nyako nitie peer pressure, odwa no compare ourselves gi another person. Odwa ni law mang' ng'ato ng'iewo cha. Sani koro wachomo Christmas, omera chuo koro ni matek. Adwaro nanga Christmas, adwaro woche Christmas. To gima gikia niya, ka January romo, japuonj, head teacher, principal, biro oro nyathini ni dogi om fee. Mae gima ji okia. Nitie ngima manyaka koro, kit ngima manyaka koro waloki. Ka wadwa ni wadhi mbele, nitie kit ngima manyaka koro wadagi. Gimoro ni idwa dak ngima mihero cha, omera machato koro onge, machato koro vocabulary. Gima timore niya, kit nonro ber matut mar odi ni mondo mi utim kama ubiro dwaro pesa. To pesa ni di wuok. Tawacho niya, unemployment aneno ka janeno moro wacho ni koso tich bende is part and parcel. Yes, wanyalo yie. To penji niya, dang' ibed ot ni tich onge. Dongi tema jua kali kacha, yudo smokini moro nyausi barabara kacha, nikech adieri tiji ofis to kawuono makata an tiji ofis go awinja. Yani nyaka wuog oko mondo create unemployment. To creating employment nitiere niya, kayudo mjengo kacha anyalo bi ayudo achiel moro, ayudo 500. To 500 ni anyalo chamo matin, tang'iyo ni to 500 ni ere kaka anyalo timo ang'o? Anyalo chako bende gimoro matin kata investment mo matin manyalo miya kata masling 50 odiochieng' kodhi kata siling 20 odiochieng'. Ka waonge mentality mar production, ni consumer mentality, yani ayud tacham, pod wadhi bedo gi tabu e ot ka, nikech pesa to bi rom. Koro dichwo gi dhako, jogi nyaka bed piny te ma winjre niya, wadwa timo na, mahitaji wa kama, wadwa yudo pesa namo. Kik dhako par ni in gi pesa titamori golo. Asto gwandruok chako wuok ka, matho chako wuoge. Joyce. To bende nitiere joneno moko mowacho ni ich wang', gino miluongo kanyo ni anger management. Ere kaka ji nyalo deal kod ich wang'? Nikech bende aneno ka janeno moro kae, mano Ruth Nyathi Ochieng', owacho kae ni nitiere weche moko ma owacho kae ni nitiere nek hinyo timore familia mar ji nigi anger, to gikia gima iluongo ni anger management. Owinjo to hocho koro tim ahinya, iwuoyo gi familia
leaders ahinya to young families. Machielo en ni expectations bende kelo magi. Jomoko neno ni Kenya en investment. Dhier bende changia e lwenjego. Mogik, ber ka idonje Kenya gi ng'ama ing'eyo nonro ne maber. At least background ng'ato ber ng'eyo. Nikech samoro ng'ato wuok e familia ma ji osenegore koro chalo katol. Mano Ruth Nyathi Ochieng oluwo twak ka en umoja. Weche gi mag ich wang'. Ng'ato nego bed ni manage yo machalo nade. Mar mondo mi kik ng'ato wach ni atimo ma nikech iya no wang'. Anga management ji onego bed ni timo nagde Dr. Manya. Mana mapiyo piyo kwa tieko. Erokamano Joyce. Anga manage. Dhano mora manigi piny ka nigi feelings. Wapuonjo gimoro luongo ni emotional intelligence. Emotional intelligence tendo niya, ere kaka anyalo manage pacha kata feelings ga mondo kik atim ang'owa I interfere gi space mar ng'at machielo cha. Ich wang', gik makelo ich wang' en koso pesa mokwongo. Gik makelo ich wang' en poor communication. Yani kaka ji winjore ot ka. Ibiro kan ti gimoro matin tu omera ng'ato use explode ugoru kucho jirani to ne en mana gimoro matin. Koro ino kaka ji odak kaka ji communicate bende nyalo kelo a lot of anger issues. Gimoro nitie ka ni depression. Depression gima kele en niya kata dang kar kihondko maparo ni en ni nitie gimoro manotimore higa mokalo kata higni 3 mokalo e family waka kata e relationship waka. Omara gini pod wamako. By the way, ajangiso ga ji ni ing'eni jok moko pod odak Ethiopia. Dak Ethiopia te niya Ethiopia sani ko kantie 2018 lakini 2017 ini Kenya ka to podi mako tipo kata gik moko machon pod nie ika. Koro ina better person na kaji moro timoro matin kama omejise explode to mera ise ka ubeti. Awacho niya let people talk their issue. Ji owach touch gi edak ka mondo kantie kama ng'ato ichwanyogo to nyalo wacho. To gima ng'e ni seche moko inyowa sana en niya ok wayie mar wacho ni kato nakoso omera ji tamore kanyo ni makoso mara ji notamore nikech ka ng'ata I'm right, I'm Mr. Right, I'm Mrs. Right, ere kaka wadhi winjore ka nyaka koro wadog chien ma wawach niya communication obed mbele wa to weche bodhi adhiya maber to kokamano to yes. Dr. Manya wach ni mogika watieko twak mar okinyi makawuono nyisa ni thuolo marwa manomiwa ema oserumo. Wach ni mogika kotudore koda medruok mag nek to ere kaka onego bed ni geng'ogi to sirikal otimo ang'o nikech jopiny bende seyo sirikal ni jomoko oseneki neko imako gi tiwegi thuolo. Sirikal otimo ang'o mar mondo mi ogeng'ane nek ma aoyaye mwasebedo kwanene pacho kae. Mana mapiyo piyo kwatieko Dr. Manya. Erokamano Joyce. An gima nyalo wacho gima koro nyalo konyogo piny ng'e en niya number 1 watimo gima iluongo ni sensitization. Sensitization en puonjo jowa obed barasa, obed kanisa, obed ang'o e rito ratiro mag jok mamoko. Obed ratiro mag dichuo, obed ratiro mag dhako. Sirikal nigi sehemu monego bed ni gitimo. Mokwongo onego bed ni arita mar chik bedo reinforced nikech iyudo ka cases mag nek gitimore atima kama to gidhi. Naneno ka wudo moro noneg malich to iyudo ka suspect otho ochako nek suspect moro kendo kamano ko iyudo ka gigi ok inyal timo kendi ka polisi ok obedo involved. Awacho niya sirikal owuog oko mondo oriw kata ojiw chike manyalo protect human rights. Kamano Joyce. Erokamano ahinya Dr. Austin Omanya kuom kawo thuolo mari okinyi makawuono mar mondo mi ibed koda e twak kotudore koda mano kedo koda medruok mag nek mwaseneno e pachoka. Nyakwara Mugi Ajwang' in bende agoni erokamano ahinya kuom bedo koda nyaka gi sani machopo e giko mar twak marwa mokwongo e chenro mar Rupiny okinyi makawuono. Wageno ni sirikal biro bedo ka kedo matek kod jogo ma oyud kod ketho mar nek ka bende ji odag maber, ji obed jogo maloso mar mondo mi kik ichope okang' minyalo kawo ngima ng'at machielo. Nyakwara Mugi Ajwang' yena mar mondo mi akaw yoyo madundo gi sani chenro mabiro bang' mae en ng'e jothumbewa kod Solomon Atito Kafaya. Kik idhi mabor. Nyakwara Mugi.
Kenya Eratiel. Raila has a space to say what gima Jakom dwa wacho. The opposition nothing nyake Supreme Court ngewe abatieki. Oliet ya Koramogi. Jumapil ka Jumapil. Ana chungo mama Ratil kadel war piny. Ka adwani wa discuss kaka Kenya dhi. Winj twak mago Ratil piny. Wan wasegore no opposition. Wan wadagore no opposition 50 years. Mae ukiparka kele wich bar moro. UDA onge kama pose donje. Adwani penje bati. Koso donje kona mane. Sachiel gi nus otieno. Siasa mar piny Kenya en siasa koso dongruok. Ka ikelo ni kod George Bati. Kik bai.